karka kacha kuom jonyuol man e studio en ni timbe moko wuok e sikul magi kawo giwuok godo oko to timbe gichak dhi ginyalo miyo iwacho ni ginyalo influence jowetegi magintiere godo dala timbe ma kamagi kinde ma giwuok jonyuol orakre kodgi e yo machal nade nikech moko jonyuol nyalo bedo ni kia japuonj nyalo bedo nong'eyo to pok okono go janyuol be nitie that open talk e kind japuonj gi janyuol e kinde ma japuonjre dok skul kata e kinde ma en e skul. Erokamano. Sama achako awacho gimokani i skul kaka i CBC or CBE wantie gimiluongo no parental empowerment and engagement. So under engagement wan kod iyudo ka nagatie thuolo ma skunde chiwo jonyuol biro i skul. Ka jonyuol osebiro i skul to giromo gi jopuonj. Ka giseromo gi jopuonj to kantiere wach mo machielo iwi nyathi yeyote ibiro yudo ka janyuol biro chopo ne japuonj to gini biro loso. To gima timore kabisa inwang'o ni nitiere seche moko ma iyudo ka janyuol kaka ne nyathi odhi skul janyuol ni kia kata ni skul en gai lakini ong'e kuma entie. Koro wacho ni nyathini wamiu wach iyudo kata kaka isomo masani mar CBC ni iyudo ka onego bed japuonj puonjo to janyuol bende okonyo kokore lakini wahia mag boarding ka kobiro iyudo kata lese no biro ka midterm oro biro ka kero end term sanino iwinjo ka janyuol owacho ka ni wahia moko ntiere gimokae mar LGBTQ ni iyudo ka gini nyathini ne kowuok kode e dala ntie nyathi moro machielo ma ochoche be momiyo biro go kanyo endo gimomiyo inwang'o ka gikaina gitimre or inwang'o ka sani gigi schools gigi odok piny kabisa ntiere strong guidance and counseling in schools ma inwang'o ka giraina ni ka otimre or sami yudo kaka ochako timre cha tibiro nwang'o ka achiel kuom nyithindo gi nyalo reach out to the teacher to kosechopo kuom japuonj to ntie yo mikete maler maber kabisa ma ibiro kony nyithindo gi duto te. To shida biro bedo kama endo iyudo ka gini janyuol wuon ema timo gini to janyuol nyalo kata wacho ni nyalo wacho kata japuonj no to nyathi koherre shida nkuri. Koro in kaka in japuonj iseneno kosa gimotimre kama duong' tidhi iluongo janyuol bi wacho ne dawe nitie gimo kama timre marach to dware ka walose hama to janyuol ni madum wacho ni to shida ni kanye gino ka gitimo hamano ang' marach or iyudo ka nitie kes moro ma omak nyathi kod nyasore oluong janyuol ka janyuol obiro skul to janyuol owacho obiro osewach ne kes okel nyathine no kanyo koro ipenje to be ing'eyo ni nyathini owamake gi ndhaga or nyasore janyuol wacho ne japuonj ne agoni erokamano maduong' kabisa japuonj ang'e koro ng'at makwalo ga nyasore na mano kata in jatich Nyasaye jowadwa kata kaka jalemo mano ikonyo nade janyuol icho sedum wacho ni kara agoero kamano kuom ng'e wacho fulona kama kwalo ga nyasore maga i ot agoro mi nyasore na kapungwa ga pile ma idwa konye to janyuol ibo ng'e maber no gimotimo ni en gima rach ma kubo omake to nyithindo gi kaka biro konyre biro bedo matek. Koro magi challenges ma jopuonj yudrego kuonde gino tingeni sama challenges gi sama wacho gi nyaka wabe wang'e ni Kenya ni beduong' ntie jopuonj mawuok mawuok kata North Eastern kaka Wajir
gigi bende gi shida ina gibe gino wango ineno koro en mana janyuol mondo hakikisha ni timbegi ok bed ok yudo ni jonyuol duto te yudo na gin jonyuol matin to nyithindo gi nyathini mobiri skul nyathini nyaka kony kendo nyaka obed dhano mbele kanyo to gima nyaka be warang bende en mental health. Iyudo kaka sani skul iyudo ka gibedo pumped, iyudo ka en academics nyathini obiro dala mae sabo ne obed nyathini yueyo seche moko iyudo ka nyathini osesomo kabisa makoro wiye opong' obiro dala iyudo ka koro ng'ani ne wuoyo kata iyudo ka koro kendo odok ola koro ibe kichopi dala tibe kase akasa gumoki wi moko mai mibiro yudo ka koro nyathini gini nyalo bare ndas iyudo ka in janyuol ok in ready makonye in gimi ng'e in kinene to wacho ineno ka tractor donji dala ka ineno or kineno ken nyathi manyako to wacho bas lewni dwa luokre dala kama ma idwa luok duto te nyaka gundni tema ne pok oluok ga koro gigi kanyalo betie ibiro yudo ka nyithindo gi gineno ka gitek wayudo ka janyuol owuok tesre gi nyathini endo ok owinje mana kaka wakili wacho ka alafu mbele koko no biro dwango ng'at moro mawinje to ng'at mawinje ni ema tumre nade ema puonje weche moko maricho gi koro ng'at ma puonje weche maricho ka ema biro dhi ire to in janyuol ibiro weyi to ikia nang matimre koro waduto te nyaka wamakra karachiel mondo wane kaka wakonyo nyithindo gi maber. Erokamano nyaka